gik mathoth ahinya koting'o nyaka weche mag pur. Gin lokruoge mage ma inyalo gombo ni mondo obedie sekta mar pur ni? Ang'o kuma Nasoni kende to e Nyanza mangima, nikech king'iyo Nyanza gi Western e blok maduong' e weche mag pur mar niang', to in to koro in e chunye kama ogogo ni tulu nikech kacha kama e kama pur niang' nitiere kendo kama kambi nitiere. Gin lokruoge mage madiher neno kata madiher dhiro kaka jaod bura mondo lokruoge obed kata yot obed ne japur mar niang' kaachiel kod kata kembe ma koro donjogi mondo gin bende giyud ohala kaluwore kod sekta ni? Gima neno onego bed ni timore ka moloyo anything else, jowa owe wach mar importing sukari, kelo sukari moa oko, nikech kokel sukari moa oko to samoro ketho ga uso mar marwa, kata kowe jok maran kambigi kar mondo gius sukari magiloso to gikelo sukari to gipak to giuso, mano hinyo japur to hinyo kata jotich man kuondego. So wadin kabisa kata wayaw mana ka ochuno ni koro nyaka yaw importation of sugar. Koro kose din importation of sugar to wa support jopur mondo jopur opur niang' maber. Wa support gi wamigi kata farm inputs mag purgo mondo wayud quality niang'. Kwa sayudo niang' maber to idhi reg kucho to golo sukari tiuso sukari. Kose us sukari tichulo ng'amo chiwo niange pesa maber, tichule wang'sa pesa maber tichule wang'sa. Jatich morego niang'ni be chulo msache tichule wang'sa. Mano waonge gi weche mang'eny. Nyiso ni pesa biro circulate kech kochul japur pesa okony japur puro niange maber mo niang' ochiek malong'o to bet niang'ni e wang'sa oko budhe puodho to dhi oreg niang'ni to sukari owuok to sukari ni ousi bei maber to kaw pesa ni ochul japur to chul jatich, then pesa ni biro circulate kata jonyuolwa gi joma kata wa represent ok bibedo gi shida manono, nikech jawendo kibeto niang' kendo pesa no circulate ibiro yudo kata school fees ok chand jothurwa ndalo ma niang' timo maber ma Soni chudo maber, kata jomi neno dalani ni dwaro school fees tin, to ka Soni ok tim maber to joma nigi dwaro kata kwayo mag school fees gi chandruoge mopogore opogore osiko. Koro onyalo improve, onyalo dhi maber ka japur ichulo maber, ikonye puro niange ni maber, iloso niange maber, tichule, ibete wang'sa, tichule wang'sa, tichulo jatiche wang'sa, then wang'eyo koro waonge problem kata jo ohala biro winjo maber kech pesa no biro bet ni luorore e yawendo kanyo. Jomoko wacho ni wach mar kelo sukari mawuok e pinje maoko en gima itimo gi cartels. Bende un kaka jood bura oseketo kenge mag neno ni oga gik makamagi mondo kik rode gi bedie? Ka ing'iyo godo japur madala ma wuok Awendo, ma wuok Ndewa, ma wuok Kisumu, Muhoroni, Chemelil Gini, kata ma wuok Busia gi gwenge machal kamago. En gima osedil go e od bura. Aparo ni sama nokel Sugar Act cha, nitie kaka notemo address weche machalo mag importation go. So en gima aparo ni sani to ok otimre kaka yando timore chien kacha. To kata mbele ka ok apano dhi timore ahinya, nikech joma ne time thothgi aparo ni joma samoro nyoyudo nafas mag chako ran gigi. So wan bende sirikal kadwa dino gigi ni ok timre ke chike matamo gigo timore to koro nitie in place. To sirikal kadwa ni gini kik timre to ok nyal timore, nikech rode ma gigi donjo go gin rode ma sirikal ni marito. So sirikal nyalo dino rode go te ma gigo koro ok timre ka interest mar jopur, ka sirikal oketo interest mar jopur mbele. To sani aparo ni sirikal is committed. Kech poka neno e higa 2 mokalo poka winjo wach mar sukari mobedo imported into the country. Aparo ni gitemo, asenjo ka president wacho ni jowagi onego bed ni koro loso sukari ma wane ma wanyalo export sukari oko, to ok ni wakelo sukari koa pinje maoko mabiro ketho nengo sukari maka. So ka sirikal committed biro timo ran kaka jood bura bende wasetemo ni chike wakalo mabiro dino kata keto lwasi maber, dino importation kendo keto lwasi maber